Machiegni kendo nyakwara Mugia Jwang' e weche manyiena mag oimore. Riwruok mag ute mag lamo NCCK othegore mabor gi weche mag chang e yor lamo mitudogo jayalo Dr. David Owuor. Kaluwore gi NCCK, onge jayalo moro amora manigi teko mar chango dhano, mak mana ni teko duto wuok kuom Nyasaye. Matimore ka irito mondo nonro ochakre e wi apisas mag thieth manyocha one ka puodho ni nitiere ji ma ochango e yor lamo e kinde lamo mane obagi Nakuru. Milton Ochieng nigi mathoth. Jesus heals. The doctors must verify medically. Mae e romo mar alam kama jadolo Dr. David Edward Owuor nowacho weche moko moweyo gwen kakur kendo jolony e sekta mar thieth guonyo wigi ka gimanyo yudo adiera. Owuor nowacho noselamo ne ji mochango tuoche makoch kaka ayaki e kind tuoche mamoko e kinde ma crusade mage. Weche manowachi gi janabi Owuor sani koro kwedi mokalo gi riwruok mar ute mag lamo e pachoka NCCK mawacho ni kato bedo ni chang nitie, onge jayalo manyalo wacho ni en gi nyalo ma chango ng'ato ka giwacho ni chang duto wuok kuom Nyasaye. Jakom mar NCCK Elias Agola olero ni ok en gima kare ng'ato go kore no chango ganda kokalo kuom lemo. Chang ma ng'ato yie kuom Nyasaye to ulo gi dhoge tichange tiware tipong'e gi teko maro maler mano nitie. To konego wakaw niya ni ka kanisa moro ok yale chang to kanisa no kanisa. Dokonego wakaw niya ni kanisa moro yale chang to ji te mane kanisa no biro timore nade ibiro changi. Ei kanisa no nitie nyaka dokteche ma mosomo tich dokta. Kare ka koro odwa we tije mar dokta nikech nitie chang, kanyo wa dhi bedo ni koro ok wayal gima ni kare. Nitiere chang ma Nyasaye chango ng'ato, to Nyasaye ema chango ng'ato, ok pasta, ok jakwath moro, ok jadolo moro. Ute mag lamo wacho ni chal ni nitiere fuok moro makoro nyenyore e weche mag tayo ute mag lamo, ka jadolo Otieno wacho ni moko kuom ute mag lamo mochung' kar kendgi ok osebedo kaluwore gi chike matayo ute mag lamo. Wasiemo wang'gi, wanyisogi ni jowadwa, adieri into in gi kanisa ni kendo kanisa ni no yie gi ma. To nikech ibiro e bwo chik mar umbrella body, koro gima watimo kodi en ni wakonyi mondo mi tim gimoro ma chik mar Kenya yiego gi chik mar lamo bendo yiego. Jodolo mag NCCK go wacho ni nitiere dwaro mar keto chike matayo ute mag lamo, mak mana ni tudruok nyaka bedie kind sirikal gi jodolo. Chik ni ok rach, bedo gi chik ok rach, nikech kama onge chik ng'ato timo gimodwaro. To chik miloso to nego lose ka gik moko ariyo timore. Ka joma iloso ne gi chik obedo piny kendo owuoyo gi joma dwa loso chik go. Mar ariyo en ka okaw chik ni to terne jok ma chik ni biro tiyo mondo mi gin bende gitimre nade gibedie kod wach made gi wach. To kato bedo ni jatend migawo mar thieth Eden Duale nyowacho ni mondo non laktache manoyuore crusade mar Owuor ka giyango ni jotuo no chango, yangore ni nonro moro amora pok ochakore nyaka sani mar yango ka weche makamago inyalo puodhi gi lony mar science. Duol mar jochiw thieth, the Kenya Medical Practitioners and Dentists Council, sani koro kwayo jotuo ni kik thegre gi dhi nyime gi thieth kata koselamnegi mak mana ka laktache opuodhogi ni gisechango. Milton Ochieng, Ramogi TV.